gima oneno ni otimono, nitie jok mang'eny manitiere gi ohandgi ma giyudo pesa gi e lwetgi, ohala mar saloon, kata be an mana gi saloon moro matin ma be athuthni godo ane kaka onyalo chung'. Mano pod en mana ohala maber, lakini nitie gima odong' gimoro achiel, education sector marwa rach, kata job opportunity magwa rach. Ka serikal nyalo nyiso ati onyalo nyiewo gik mineno itang'onwa e screen gi, matene ni serikal marwa nyalo make sure ni companies mineno olwargi inyalo chiergi, to mondo rowere gi oyud means mar yudo employment. Newach imiyo chal en kaka nyathi odenyo to dwaro chiemo, tikawo thonje achiel ti inyume sup ti ikete e dhoge, to neno ka nitiere kuon ilombego, to neno ka kuon nitie kuon maduong' moted maber to opong'o mesa gi sup moleny maber, to sup ni ok imiye kata ring'o ni ok imiye, kata kuon ni bok idok ng'ado ne kata slice matin, do man kundi gol makuok thonje machiel ti iketo ne, koro iwuonde godo ni opilo, iwuonde godo ni ochamo, karite mo manyise ni nitiere mit moro mantie kaka lakini ok amiyi sani. Mano e gima sirikandwa timo. Ang'o mowinjo bed ni sirikal timo? Gin ang'o makare ma koro unyalo wacho kaka rowere ni magi dongruok ma wadwaro? Dongruok wadwaro more of job opportunity. Ok kawo nyithindo rowere mathindo tikawo titero gi loka tini gidhi timo cheap labor. Wadwaro job opportunity, wadwaro opportunities madhi kelonwa investments. Wadwaro opportunities madhi miyo bende kata ka wachulo tax mineno wachulono. Wachulo tax to wang'eni tax wani dhi e lwedo manyalo tiyo gi tax maber, ok lwedo madhi timo tax ginene, ruako tax wa ineno ka jatelo ruako malo nyaka piny en gi milion 10. Mano milion 10 Nyandarua school mano neno ka onge kata dot, onge kata ginene, onge gimoro like nyithindo nitie mana oko. Mano gero school maber. Koro the only thing wadwaro development makelo income maber ei pinywa kaka. Newach ka gimineno ni onyiso wano, ka nosenyiso wanyoro ni onyalo empower jo football, jo